En yiero manyicha okalo. Be nitie samoro amora mane useromo gi jatend piny Kenya machon ma en Uhuru Kenyatta nikech en be nyinge ne liekore e wach mar ng'anyo ma koro nitiere gi jo Azimio ni? Onge sama jo Azimio oseromo gi jaduong' Uhuru Kenyatta ma an ang'eyo kaka senator, pok aneno kuma warome gi jaduong' Uhuru Kenyatta mwago mbaka moro amora. Gima ang'eyo en ni kane wa nikech an antie gi jakom dala ma South Africa kane weche mag jo yiero gi nowuok, kane wabiro to wachopo e airport, to airport kanyo endo noromnwa gi jodito go eko mag Azimio manoting'o jaduong' Kalonzo Musyoka, to ting'o Martha Karua, to ting'o Malwa, to ting'o Jeremiah Kioni. To bende kachako ang'iyo gino endo mwaluongo ni PG, kata Parliamentary Group Meetings manosebedo kane jakom ne onge Kenya, meetings go eko te, jomosebede gin mana jotelo ma ineno aluongo ni nying go eko, kaachiel koda jotendwa mag party machalo kaka Junet, kaachiel koda jaduong' Opiyo Wandayi. Koro pok aneno kuma jo Azimio orome gi ker